sani kori timo na uno imiya pesa moka ng'ika moe kaponi magi gin gweth magi duong' mondo dog negi. No medo lemo kanyo go chonge piny sana. Nyathicha kama nigi bede cha manigi ponde gi wuon gi cha kijana mane jamoko cha gi wuon gi mameo cha. Ne piwango chako chwer. To piwango mane chwer en piwango mar mor. Wuon gi no nyise ni dongi neno ka kore yudo mor e yo moro mopogore. Yo mar konyo ng'ato. Moloyo kane kao wuoche ni pando ka inyier komanyo wuoche ne mano ne mor mabandia. Nyathini no ling to nyiso wuon gi niya. Asipuonjore lesson moro ka ma wiyo kuno wilgo. Sani koro understand meaning mar weche moko mane ka winjo ga ndalo machon kare. Iyudo mor malich e chunyi kikonyo ng'ato. Kare en gima ber chiwo moloyo ka ine mimi. Wuon gi no nyise niya. Ya ang'eyo wuoda. To chiwo no bire yore ng'eny mopogore opogore. Oko biera achiel. Ng'wono ne ng'ato ka in kod nyalo mar miye kum en achiel kuom yore mag chiwo. Wuoda, lemo ne ng'at ma ochano. Kata ko onge machiegni kodi ting'eni ochando gimoro ten mabuti lemone en achiel kuom kaka inyalo chiwo. Weno ng'ato kethone kendo wuoyo maber kuome kichiwo ne kony moro mowinjore en achiel kuom weche mag chiwo. Kae refraining from nyiero kata wuoyo marach kuom ng'ato ko onge you talk at their backs is also a form mar chiwo. Kijana ni noling no paro malich. To wacho ni baba winji kawuono. Nakora mogi. Nyasaye mumino emutuno ng'ama chielo no. To gima kiny be kia. Kawuni niding kiny ni diere. Omiyo kiny go matin. Kikitigo kudhalalisha wengine. Manake jabaruti jaliye juu ndio muamuzi. Ya kesho hayajulikani. Sisemi kitu. Uture engineer. Mama pinya gonda yo, pinyo tamo wango. Mama pinya gonda, pinyo diero wango. Nyandere niwe wa pinyo diero. Mama jaro ni onge pinyo tamo. Jolejo sudongi muma kiti moneno. Jolejo sudongi muma kiti moneno. Oganda watola lurumo pinya tamo. Mama pinya gonda nyandere amolala. Nyandere nionge halisi amolalo. Mama pinya gonda pinya tamo. Osiepeni nukuyo kiti moneno. Nyaramba nyako wiche ne kuyo kiti moneno. Oganda watola lurumo pinya tamo. Mama jaro ni parwa wabene wanba. Osiepa jaro ne o maloka kama monindo. Barone o maloka alisa nindo.